Oimorenya koram gajuanga geno mara enirio makare en chieng Jumapil tarik 26 dweno mara 2025 machiegni ni Ramogi TV waikoni weche manyien dia makawuono choni mara til ka bende weche go mag siasa medo dhi mbele kagi kacha ni ngano masiro sirikal ngano mokser kaito bende weche go motendre koda duol mar yiero mar IEBC apisas manowinjo bende ni chwalo gi azimio la umoja One Kenya Alliance pod medo kelo fuere nyakoram gajuang en bura migeto winji tich ariyo tarik 28 bang Kalonzo Musyoka kachope do mara pil luto waikoni choni mara til dia makawuono wantie bende gi jaloko marwa Liz Otieno bethulo mago kodwa mbaka wantie lai mar ote machuo kariadek ochanono ka bende wantie lai Facebook Ramogi TV ke imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube bende bange ang George Batido nyogi twak mara til dia makawuono. Boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. Jatan piny Kenya William Ruto ramone sirikal ma Kenya oyie gi chuny jatan piny America Donald Trump ka hinya e wach yango kit chwech ariyo kende. Mukubali tukae kando. We support another person. Candidate yetu ya urais anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okenga. Duogo mar Fred Matiang'i motegno e pau siasa medo chwakore ka jotend Jubilee bende olieko ni gidhisire lwedo. Watachimba machi, watatuwekea tangi kwa milima. Pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji. Gedo mar dag pi Makegunga, Migori County, ochakore ayanga banka no yaw gi jatend piny Kenya William Ruto. Machiegni nyakorom gajuang nyinga Lydia. Okay, jatend piny Kenya William Ruto sani koro koni jatend piny America Donald Trump siro motegno chenro mag Kenya karanyisi enokang mar chwalo bila mag Kenya e piny mar Haiti. Ruto bende otielo ne gisiro kang mar Trump kumotim mar hera e kind chuya chiel machal. Nyafo mar Walter Nyambaga chako na cheno mar chiel gi report no he machal kod mae. Kaka yoro nyiso chung mare weekend mar nyiri gi nyiri e kod chuo kuom chuo mosebedo mbaka e kind pinje. Jatend piny William Ruto okoni yawuowi nyaka bed mana yawuowi, to nyiri nyaka bed nyiri, ka chuo bende pod nyaka bed mana chuo. Mano e gima Kenya oyie kuome. Ka weche gi Ruto odok ne godo jatend piny America Donald Trump mayando chuo koke chik makumo timbego. As a leading democracy, that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. The very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says and what our tradition, family, is grounded on. Kolose kindala mane obage kanisa mar Global Cathedral Church Nairobi, Ruto oko ni jatend piny America John Donald Trump siro kang mane Kenya okawo mar jiwo kwe e piny Haiti. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy, and I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission. Ruto bende okoni uchumi ma Kenya ka dongo sipidi kendo nengo mwandu dok chien kaka yor fungo ngima ne oganda. Just yesterday, we got good news about what God is doing in healing our economy. We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mananja lob jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod ogai machon mar doho Willy Mutunga koro seo sirikal neni kod paro mar gweyo oko joyal bura mag doho maduong' mogik Supreme Court kod ogai mar doho Martha Koome. Kagilose gwenge mopogore opogore Gachagua kod Mutunga wacho ni nitie maling'ling ni sirikal keto liet ne doho e kindeni ma ikruok itimo ne yiero mag 2027. Been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary,
through the removal of Mother Kome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Mother Kome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Mother Kome, toa huyu. Ogama duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro koni onge gima tamo jatend piny Kenya William Ruto chugo duol mar IEBC bang' duma malo golo ng'eto machiwo thuolo mar chungo duolno. Kowuok kar chung'od bura ma Dagoretti North to kuok alam e kanisa mar Eden Gospel Trumpet, Kalonzo wacho ni jatend piny nyaka koro nene IEBC ochuogi. Notene gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende okawo thuolono mar seyo moko kuom jokanyo mawuok e duond bura mar ODM wacho ni ne ok ginyal keto sirikal tesre ka en ochiwore madhi nyime gi seyo piny owacho makata tek. Tumemwambia Ruto ana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Nchi hawezi kukaa bila tume ya IEBC kusimamia uchaguzi. Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme. Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Anasema ati watu wameanza kuhara. Lakini ukisikiliza watu wake vile wanaongea, hawa jamaa wameingia baridi. Ukisikia Oscar Sudi anasema kura isipotosha wataiba, ujue hawa watu wameingia baridi, si ndio? Nyinyi mtaruhusu kura yenu iibiwe? Mtaruhusu mtu aibe kura? Na kaliet mar siasa medo medore pacho ka bende kaka josiasa opogore medo gonyo wigi ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mag 2027. Kaka jafwambo mar Wiper nyaka lero duond bura mar Jubilee koro yango ne gin kod paro mar siro lwedo jatend migawo machon mar arita machon Fred Matiang'i kaka jal mabiro rakore kod William Ruto e yiero ma jatend piny e ombulu mag 2027. E gwenge Manarok ne en romo manyokelo kanyachiel jokanyo mag duond bura mar Jubilee kotele kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni mabende olando ayanga kendo nyiedhe lela ni gibiro chung' kod manen jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mar laro kom jatend piny pachoka. As the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Waende wakae na wale aende wakae na wale wengine. Tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Koloso Kioni owacho ni Matiang'i nigi nyalo madwarore mar rakore kod William Ruto kachiel gi jogo mamoko ma olap dhogi ndong' ne kom makamano. Tafute huyo mtu akuje waungane na wale wengine na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wa kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamuketi pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the really wrong people. Matiang'i en achiel kuom jotend migepe mane ogen e kinde telo mar Uhuru Kenyatta kendo nomi tije madongo moting'o tayo chenro mag sirikal matudo sirikal mamalo kod mago mag counties kod telo e mise ang'wen madongo kata the Big Four agenda, tije mabende Ruto noywak ahinya ni gin mane owalne. Komachielo, Seneta Makisi Richard Onyonka ma en jakanyo maduond bura mar ODM bende nyochiwo sir mare ne Matiang'i kata obedo ni e kinde mamoko nolieko ni Matiang'i nyalo biro riwore kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okenye. If you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. We will set our own political party, we will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo, we will talk to Gachagua, we will talk to Uhuru,
We will even talk to Raila. Magi timore mana dweche moko tok Matiang'i ne liekore ni ochiwo rak ne kambi moro mar piny Canada mondo tim nonro e wimbi mare mar laro kom tend piny. Kochopo sani, oganda jo Kenya koro keto wengegi mar neno ni auka mar siasa ni ochimo kanye, to riwruoge mag siasa biro chalo nade. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Don bura mar National Liberal Party onyiso yie margi ni doho mar appeal biro ng'ado makare bura mano ochwali doho ewi yiero mar jokanyo madhi bede aput machuogo duol mar IEBC. Bura no mai chano ng'adi chieng' tich ariyo masani ochungo chenro no ni mar doho ma Kiambu nyose ng'ado bura machielo mayande kwedo chenro mar chuogo aput makamano. Kata obedo ni doho ma Kiambu nyocha oseng'ado ni jatend piny nigi thuolo mar chapo nyinge jokanyo mag aput mayiero komishona mag IEBC, pod nitie ohinga kaluwore gi bura ma pod ni doho mar appeal. Dr. Augustus Muli kod Koki Muli yuare wi bedo jokanyo ka Augustus ywak ni duond buch Wiper ne okelo Koki Muli e tok chik bang' kano oseyombe yiero mano otim gi duond buche 23 mag Azimio. Kotwak gi jofwambo, jagoro mar duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo oseo Kalonzo Musyoka kuom ringe doho kata mana bang' domo malo ng'ado bura mayango Augustus Muli kaka jal mano oyier mondo mi chwal nyinge e duolno bang' yombo Koki Muli mane Kalonzo siro. Negi kelo jambetre Koki Muli mondo no dio PM kod Dr. Augustus Muli mar National Liberal Party. E Azimio la Umoja One Kenya Coalition wantiere gi 23 political parties. 23 political parties gi parties apaga uchiel no yiero Dr. Augustus Muli to noweyo jambetre Koki Muli oko. To Kalonzo noduogo neno ni ne okonyal yie gi duoko aina no emomiyo noringo dhi e doho. Oseo moko ma osebedi ka ilieko gi moko kuom jokanyo riwruogno ni gini e piny owacho kendo gitiyo kanyakla gi sirikal kowacho ni pod gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wan wangirore e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. E coalition kanyendo kitayo wagogo ai mar Raila Amolo Odinga kanye ema wantiere wan pok wang bedo gi jo Kenya Kwanza e kitanda achiel be wakiagi be okwadwa ng'eyogi. Wan wang'eyo ni wan jo Azimio. Bura no igeno ng'adi tich ariyo mabiro tarik 28 dwe ni mondo mi ochiw thuolo ne duol mar IEBC ochak loso chenro mar yiero mabiro. Wageno ni the Court of Appeal dhi chiwo duoko makare ma is based on fairness, justice and truth. Duol machung' ne tao chenro mag penje pacho kanek oyango ne ndikruok ne penj mar KIPSEA kachiel kod KILEA ibiro chaki tarik 27 dwe ni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. Duol no bende oyango ni sirikal biro chulo omenda mag penj ne jopuonjre duto ma jo Kenya mantiere skunde mag sirikal kachiel kod mago mantiere skunde ji giwegi ka jopuonjre ma ok jo Kenya matimo penj go biro chulo omenda. Famara Cynthia Onyango tiere kod ler. Ikruok ne timo penj mar KIPSEA, jopuonjre duto madhi timo penj ni higa ni ikwayo mondo ondikre kochakore tarik 27 dwe ni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. NEC oyango ni jopuonjre duto mandikore ne timo penj bende nyaka bed ni ochopo e ondamo mowinjore mar timo penj ni. Ne jopuonjre ma idaro kowuok e sikunde ma gintiere kadhi e sikunde mamoko ikwayo ni mondo tim chenro makama ma ok odeko ne tarik 28 dwe mar ariyo kendo time kokalo e mbui. Jopuonjre duto ma jo grade mar 6 ma pok otimo ndikruok e mbui mar jo grade mar 6 bende nyaka ndikre motelo ne ndikruok ne timo penj mar KIPSEA. Ne jopuonjre madhi timo penj mar KILEA ma en penj mar temo nyalo mar jopuonjre mang'aw goyo kang' mar dhi timo tije mag lony mag lwedo. Jopuonj mapuonjo jopuonjre gi ema biro nono nyalo margi e timo penj no kendo bang' yango ikruok margi biro dhi nyime kod chenro mar ndiko gi mbui mar KILEA. Bende e penj no sirikal biro chulo omenda ne jopuonjre duto masomo e sikunde mag sirikal kachiel kod mago masomo e sikund ji giwegi. Kata kamano, jopuonjre ma jopinje mamoko biro chulo omenda maromo Sh750 ikinde chenro mar ndikruok margi e mbui mar eCitizen eka giyud thuolo mar timo penj mar KILEA. NEC bende okwayo jotend sikunde duto mochung' ne ndiko jopuonjre mondo ket nonro makare mag jopuonjre ma oting'o nying gi duto kaka giluwore ma ondik mong'ith, kit chwech mar jopuonjre, higa mar nyuol, piny ma japuonjre wuokie, kit somb din ma japuonjre timo, kachiel kod kit ng'ol ma japuonjre ni godo, ponono ni nitiere japuonjre mani kod ng'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Chendo mar gedo mar dag pi ma Kegonga County ma Migori ochakore bang' kano yawe anga gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare county no higa mokalo. Chakruok mar gedo no kelo geno ne oganda ma osebedo ka dire kod nok mar pi kuom higni mathoth. Jojo manigi ler koa e county ma Migori. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e county ma Migori maraboro mar higa ma okalo. Kama bende ne oyawo chenro mag dongruok mopogore opogore. Chenro mar gedo mar pi marom $600,000 e gwego ma Kuria East gin moko mago mane oyawo kod jatend piny Kenya e kinde limbe no. Bang' jada gwego ma Kuria East to kuom dweche marom 4 mondo ko chenro ni chakre, geno koro chopo bang' bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne weche go ma keyo pi maonge ka Lake Victoria South Water Work Agency chopo gwego ma Kuria East kendo kawo pacho ganda kaka dhi tim chenro ni mar pi. Wamesema watafanya mambo yote, watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima, watasafrai maji kwa manyumba. 100% of all those who are present support this project. Hiyo ni kuonyesha tunaanza on a very good footing. Hii ni mradi ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa maisha ya watu hapa, kwa sababu italeta maji safi ya kunywa, italeta maji ya mifugo. Jalub County Commissioner Gwego ma Kuria West Andrew Mwiti mane otelo chenro ni ma kawo pacho ganda kawo tende kod gedo mar pini ne ojiwo ganda mondo koro sir chenro go mag dongruok. Wakati mradi inakuwa implemented, tupate support ya everybody. Hii mradi itafaidi kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa wama administration ya Kuria West tutasupport hii project kutoka sasa mpaka ikamilike. Chakruok ni mar gedo kaachiel kod keyo pini koro kelo geno ne oganda gwego ma Kuria East ma osebedo kod pek ma yudo pi kuom higni malach. Omba serikali au wahusika na mradi huu kwamba maji yaweze kufikia kila sehemu ya wodi hii, kwa mashule, hospitali na sehemu za serikali zote, na pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji hii. Gwenge go mag Tambwega mantie kod familia maloga na par gin magwa bende kori geno ne oganda dhi bedo kod pi maler e bwo chenro ne mar keyo pi ma itimo kod piny owacho mamalo. At the end of this project tunatarajia zaidi ya mboma 10,000 zitafikiwa na maji safi ya kunywa. Vilevile institutions zote za serikali, kutoka shule, kutoka mahospitali, kutoka kambi za chiefs, kambi za AP, kambi za askari zote zitapata maji. Na vilevile hii maji itafika kwa kila mboma. Midusa Paula gwanda matiyo kod bad migawo ni mar piny owacho ma Lake Victoria South Water Work Agency wach ni chenro ni mar pi ma otisi kaka Kegonga Water Project dhi neno ne sikunde, mier, kaachiel kod kuonde mamoko obedo kod pi maler. So kwa hii mradi tutafanya desilting, tutajenga ile vyombo ambazo zinasafisha maji na kujenga tanks na kuextend pipeline kwa shule na maeneo yote ambayo watu wataweza kuwa kupata hii maji. E bwo chenro ni mar keyo pi, yiende maromo milion 10 bende kod igeto pidhi e gwego ma Kuria. Na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mazingira tumeidumu kwa kupanda miti kwa sababu kwa hii mradi tutatenga pesa na kusaidia hao wananchi watengeneze seedbeds. George Juma, Ramogi TV, Migori. Daka na par kod abiriyo bang' sachiel modhiambo chenro Endatil ripod no mar George Matero yo mokwongo na singo kawo pach kata nyakoro mgajuang kapok okawo yo mokwongo neno mo kuom ote kae kosedonjo Pastor Collins Odindo wacho ni osedonje chenro mar Atil kaka pile kae to wacho ni nitie Kayole County ma Nairobi gi Minode Alili Nyarkabondo kod Charlie Lucy wacho ni mano e kaka siasa ochakore ka koro jotelo manyo kombe magidwaro kadwa jopiny to koro giwito kucha kendo oko chunogi. Warito gana 227 mano ote mar Pastor Collins. Nalo bende Mama Kenneth kantiere Kisumu gi nyare ma Millicent Acheng wacho ni Ramogi TV choponegi e yo maber. Erokamano ahinya kendo wacho ni Ramogi TV tijgi ler kabisa. Ochieng' Omwa kantiere Kisumu wacho ni entiere koda kata kamano wacho ni kothe magoyo gwenge ma Kisumu gin kaka jo ODM wacho ni gibiro golo chung' margi kaka kasa ochopo sani pod badi kwano pesa wanda ibe miyogi stima gi mafuta paranya gi jo bende loso dongruok mar sako gi blue economy kata wacho ni pod jo watiyo wabiro romo gi team
mogogo bang erokamano nyocheng'o mwaneno bende Faith Mzomo mwalimu ntie Malindi wacho no sejo chopo kama wacho ni weche matimore e Kenya kae miot piny disipidi wacho ni oparne ni to dong daladi kapok ji odhi e yiero oyo matin maenda tel kik dhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mago mag tuke jatugo mar tim adhula mar Gor Mahia Osno Dhiambo kachiel kod nyawadgi karawadgi Tyson Otieno matugo ne tim adhula mar Police FC e lig mapachoka nobago chendo maduoko lwedo ne oganda chendo manokelo kanyakla timbe matindo kaka yo mar yango kendo diero Talanta tukego mane obagi ne tim adhula mar Rudney Strikers matugo e piny mar lig mar rawere nen mar miyo rawere go puonj kod lony mar adhula Osin kachiel kod wadgi Tyson noyango ber mar tego Talanta kapod gitindo kendo ochiwo thuolo ne kidienje mathoth mag tugo adhula biro tego lig mapacho kaka achiel kod timbe adhula Harambee Stars. So hata leo tukiwa hapa ni because of that, because tunatry to give back to the team that ilitusaidia tukafika mali tuko. Most of them wana look upon sisi because wao pia wanataka kucheza Premier League. So kwetu ni mimi na feel hiyo ndo job tu naweza give back. Ni poa sana na ni kitu imeanza na tumefurahia sana imekuwa because unapata enzi yetu sisi tukiwa hivyo wadogo tuko na exposure kaa hizi because sasa ni easy ku identify talent from akiwa mdogo unaweza join hizi under 17 national team hizi under 15. So mimi na feel hiyo ni exposure poa sana kwa watoto wetu wa mtaa because mara mingi unapata mtaa kupata hiyo exposure ndio uone the Premier League teams ama uperform uweze kufika Premier League teams una find talent mobs zinaenda zina get lost. Kwa watu hii ni ku-execute zile tu vitu zenye zinamfanya developer akuwe a better player. It's not so much that amewin ama amelose. Hiyo itakuwa demanded from him later kwa career yake, but sasa kitu important ni growth yake na vile anaendelea kujua kucheza ball. Gi kanye mwatieke kidieny mokwongo maratil Samuel Okech wacho ni entie Nairobi Ramogi TV chopeyo makare Osno Yo wacho kacha ni entie Gemrai kaito Tony Saka wacho ni entie koda Jono Nyango wacho ni en
a driver Medulla Academy Bondo. Winjo makare kaito bayano kanyo ote mar Vincent Kajomo ochoni rai sub location na kanyo go ganda moduro kamotingo min Koli Von Jomo giduto gintie koda gi joma twak nyakora mojong miawe thuolo kayo ne George Bati gi twak mar Ratil sechegi osabedo gliso tieno jaloko marwa kikidhi mabo twak mar Ratil bioda kama chok kende koya sani nyinga Lydia Okewa rom kendo Sadek chenro maro imore. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke ntiesen ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Kidliek achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni, to loki e patan. Janyao, onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IEBC okadho palo commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik mbai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be nigi winjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okewa. Nyakora mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik bai.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ni wuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka mungitwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV odhiambo machielo majaber en odhiambo mar Jumapil mogik e dwe mar achiel. En odiechieng' mar 26 nyaka nchane oganda donje higa manyien mar 2025. An gi mor ka rwaki ni machiegni ratil ma bende wagoye mbaka wapime piny wayiengo piny wang'eni to kanye ma oyiek ni kodhiye to kanye madipoka pek nyalo bedie. Odhiambo ma kawuono nyakora Ramogi yiena mondo arwaki ni machiegni kanyise ni wadhi go mbaka kaluwore kod gik ma waseneno e pacho ka ahinya to mindni e kind bad sirikal kata thuk sirikal maduong' miluongo ni executive kod thuk sirikal machielo miluongo ni the Judiciary. Nyakwa Ramogi weche osebedo ka gintiere. Nitiere thuk sirikal adek ma kaluwore kod pen chik to winjo bed ni tiyo gi yo mar tudruok gi coordinate moro timo moro chopo kamoro moro wene wadgi nitie ng'ato ka ng'ato gi tije. Kata kamano kwa ng'iyo thuk sirikal mar executive kachiel kod mar bad doho kata judiciary nitie kaka meni osebet. Kinde mokalo chien thuk sirikal maduong' miluongo ni executive ne ng'ur ni nitiere buche moko manitero e doho machal gi mane itemo thir godo chenro mag sirikal. Machiegni ni waneno ka nitiere jo buche moko ma ok ne winjo bed ni timo negi nonro. To bende mogik nyocha ne oma jorit ogai mar doho Martha Koome ma okelo ng'ur. Jatend migawo mar weche mag arita Mathurka Kipchumba Murkomen kone ogai mar doho nyocha dwa rikni dhi ok ahinya. Penjo ni to bende ong'eyo ni dhi gol joritne. Chik wacho nang'o e mano? Dipo ni nitiere kaka thuk sirikal maduong' mar executive thiro doho koso mindni ni wuok kanye to inyalo tieke yo machalo nade Nyakwa Ramogi. Weche mag siasa bende nyaka bede. Ma en ratil machiegni warwak wenda kawuono ni e batha machiegni ka an kod wakili Joshua Nyamori ma bende en okil kamaloka. Thuolo machien bende osekelo ne ratiro mag oganda e kidienje mopogore opogore nyaka ocham muma kanomede nyinyo mar lai mar okil kapok noromo kode machiegni nya wakili kendo happy new year. Happy new year bati amoso jokanyanam kono magintie mor yudo thuolo mar biro go mbaka kodgi. Erokamano machiegni nya ratil. Mar ariyo diere ka an kod Newton Ogada ma bende jasiasa obro ng'iyo to gangoch siasa opimo weche matimore gi yo machalo nade machiegni Newton. Amoso jo kanyanam ni oimore uru
wadhi bedo ka gitwak maber kendo wadhi ng'iyo kako chal. Erokamano. Okil kamaloka machielo iluongo ni Ochieng' Wambai. Machiegni nya wakili. Moso jokanyanam no imre uru. Erokamano Bati kuom rwaka e ratil. Ok wadaketho sa. Wachaka. En ang'o matimore? Achako kodi wakili Joshua Nyamori. Ang'o matimore e tuk sirikal mabende winjo bedni kaluwore gi dwaro mar chik winjo bedni tiyo kanyakla? The executive gi the judiciary. Ang'o matimore ka? Ing'eni executive gi judiciary ok nya tiyo kanyakla. Nyaka bed ni nitie ga tension e kind executive gi judiciary. Nikech judiciary tije en oversight. Kata ng'iyo gik ma executive timo. And therefore nyaka bed ni nyalo bedo ga tension. Mano there should be not be a problem. King'iyo history ma wasebedo go, aparo ni although wasebedo gi instances ma nitie tension e kind executive gi judiciary e sirikal mar William Ruto ni, awacho ni wasebedo in a better place moloyo kaka wasebedo chien, because my sirikal ma the executive no se decide momiyo judiciary pesa gi mano nego beni yudo mako mana ka koro budget nyodo pinye wach mar finance bill e ka budgets mag arms tema government nyodo piny. At the same time inyalo neno ka ker machoncha no dagi appoint judges mondo dhie koto appeal judges mano feel ni okoluore okolai kor sirikal. To ker William Ruto nyo modonjo ni to no appoint all the judges mane pod pend kendo no promise no bromio judiciary kama osebede gi problem gi decisions ma judiciary osebedo ka mek osewuok oko mosewacho and giko osewachi ma weche osedhi maber ma apani jitiyo maber. Ang'eyo ni nyo nitie complaint manyo the Chief Justice nyo raise. Tapani the CS mar Interior nyoduoko ni luoro madipo ni CJ nyonigo ni ng'ato temo mae askeche marite ok en kamano, en mana ni askeche manyo rite kaluwore gi kwayo mare nyocho ter moko e training to gin adek kende pod odong' gi mang'eny. And at the same time nyalo bed ni yes nyo kotime yo madwarore ni consultation nyo nego bedi before that, but I feel ni Chief Justice nyo rikni. At the same time nyo reza lamo nego ng'eni en jotelo sama nitie wach jotelo bed piny to wacho ok iwuog mondo ikos panic in the country. Okay. Erokamano. Yiena mondo akali akalo gada adhi ane kuom wakili Ochieng'. Ijo ka wakili Nyamori wacho ni sirikal tuk sirikal adek ahinya bad migawo mar doho gi sirikal mamalo kata executive ok nyal tiyo kanyakla. Ni nyaka gibed gi tuomruok kata gwarruok e yo moko. Ng'ane ok tim maber, ng'ane ni samoro dhi timo kama tigwa. Owinjo bed ni bet nade gik mosenene Kenya kanya gisani? Erokamano George. Nitiere ja Faransa moro maniluongo ni Louis Montesquieu. Mano biro gi wach moro miluongo ni separation of powers. Separation of powers tiende ni bad sirikande mopogore adek gi. Nitiere executive, nitiere legislature, nitiere judiciary. Onego bed ni gin independent. Onego bed ni gitiyo ma onge tungni mora mora ma ng'ato ma bad migawo moro donjore kode. To mano en gima osebedo ka nitie practice for sani koro higni moingo miya. To gimomiyo Louis Montesquieu nobiro gi paro ne ni mondo nikech ne osenenore e lela ni nitiere bad sirikande moko ma interfere gi operations mag bad sirikande moko. Ahinya to executive. Gima waluongo ni executive, gima jo ngere luongo ni executive aggrandizement. Ni sirikal maduong' mar executive temo yawo buombe ne mondo okaw teko moko mag bad sirikande moko. To mane gima sani waneno katimore sani. Nikech wach mar kata mayo ogai mar judiciary askeche ni ok ochakre kode. Mokwongo chien kacha nyocha waneno ka jatend polise mane kojolo maniluongo ni Gilbert Masengeli
ne withdraw security mag judge moro ma miluongo ni Mugambi. Kane Mugambi oluonge court. Koro mae en gima timore, to en otimore gima oluongo ni en gima dhi mbele. Gima ichake matin to dhi mbele. Ma by the time ma jopiny bro raise alarm, to wabro yudo ka already wase lose gima duong' ahinya. Emomiyo an to apogra kod okil Kamaloka Nyamori wachni ni okonego bedi ni wa support gima executive timo ne judiciary saneni. Nikech kawuono wanyalo supporte to in the future obro hinyo kama duong' ahinya. Okay. Yeah. Weaduke kuom Nyamori matin. Wakili ni wacho ni tungni gibedo kendo matimore sani piny Kenya en bedo maber nikech Kenya. Kata bedo maber ne Kenya ni dongruok betie, demokrasia bede. Tungni mosebedi kind executive kada bad sirikal mamalo maduong' kachiel kod mar doho. Bende en gima dongere luongo ni constructive. King'ie mos en gima nyalo kelo ber ne jopiny. Koso en gima miyo koyo donje chuny japiny to piny ochimo kanye. King'iyo kaka gisebedo ka gitiyo. Iyudo situation ma Chief Justice gi President gin osiepe magilimore pile gi to gikuotho kigin ma jopiny kia gik magiwacho to onge tension manyiso ni nitie one arm of the government ma ok independent. Okay, because kaka nawacho ni tich mar judiciary kaluwore gi public law en ng'iyo ni to jo executive ka parliament oseloso chik be implement chik no maber. Okay, and therefore once in a while libro yudo ni nitie minister, nitie president or any other government officer ma feel ni nyose make decision to judiciary oduok ketho. Decisions mag judiciary nitie mabeyo to nitie manyalo bedo ni richo. Ineno ka judiciary ka magistrate to make decision to ng'ato nyadhi mondo apile high court, jo high court nyalo dhi apile court of appeal, ja court of appeal nyalo dhi mondo apile Supreme Court. To kata Supreme Court king nyalo ng'iyo for instance yiero ma 2017 kata kane Supreme Court no se make decision nitie part of Kenya and a very big part of Kenya mane feel ni judiciary nyalo bed no make a mistake in decision mare. Sani, even as we are discussing watching yes. Nitie part of the legal fraternity ma raise issues against judiciary, nitie corruption in judiciary or make decisions maber, nitie incompetence and so on and so forth. So it is important ni the various groups mantie in the nation nyaka raise issues against each other. Eka sama issues bedo raised against the judiciary, eka judiciary be improve on their services. At the same time, some judiciary be raised issues, for instance, ni kaka wasibedo correlate for instance, kakumiwa security or kumorwa. Ema miyo the executive also an opportunity to improve. Gima wawacho ni some issues go work, to nego be ni arms ma government go consult. Okay? And the CS Mar Interior, ni even on that day, the Chief Justice no raise that issue. Negiloso the Chief Justice. Manobedo surprised thereafter, the Chief Justice no raise a press statement. I'm hoping Chief Justice golgi mora yanga kanegi uoyo. It is possible ni samoro no ko tim gik moko yuma odwaro as an individual. Okay, and ponima no timoroto, it is important and mondo jomanie serikal inside the executive mondo prove on how they are doing things. Gimane giwacho gitimo kaka giwacho na gitime no gitim gimaraj, but how they do it. But at the same time, you know, ni Chief Justice ni Chief Justice must be the box to a corner, and that is ni jimangeny part of the legal fraternity and members of the public may raise complaints kako sebedo ko run judiciary. And therefore, it is possible ni Chief Justice be temo mondo o yude excuses. Nigi momi igoya, eni jomoko kudwara. Okay? And emomi nyogimaya security. Yes. Yeah. So it is important mondo gigo be discuss openly. Because when you know align on the side of my Chief Justice, to karaen manangama demo pando, the problems mani judiciary. Mabeo nego be discussed. Okwanyal discuss mana there's a complaint from the Chief Justice. To at the same time okwa discuss issues maros. For instance, I believe
the way my Chief Justice you addressing, is not the proper way. There are organs. Makelo gi kamora chiel magi nyalo discuss kamago se fail kore ka nyalo biro e public mo wachi ni o imaya security because kok gi explore mago to gi cause unnecessary tension and alarm in the members of the public manyalo kelo tulo for no apparent reason. All right. Ogada. Giwang mar siasa. Kaka ja Kenya mosebedo moneno gi gima timore gi. Ang'o minyalo wacho e kind sirikal mamalo gi abad migawo mar doho? Mokwongo wacho ni gigi kochakre sani. Gima timore sani ni en gima nochakore kapok Ruto bedo president. Because sama ne yiero Chief Justice nitie gik ne okongi, nitie qualities mane okongi. No yier Chief Justice without some merits. Anyalo wacho kamano. Itemo wacho ni siasa notigodo. Siasa notigo e yor yiero Chief Justice kedhi loso sirikal manyien. Makoro wantie sani mar UDA. Mondo ne ng'ama oyud ber. Mondo sirikal mane giloso no yud ber. Ma en masani. Ma en masani ni. King'iyo yiero mokalo manche wadhiye ni. Nche wantie gi commissioners mag IEBC. Adek nowacho ni yiero rach. Tariyo nowacho ni yiero ber. And then gi nodhi e court. In fact, adek manolal ka kata gisiduogo pod akia. To Chief Justice ma Kenya ka ma bende president mar doho ne gine ng'wenduongo ni Cherera 4 Cherera 4 nolal to ang'wen nolal to adek nodong yes nong'ado bura gi ji adek to ko consider ji ang'wen ok adadok kuno nikech nche wasea kuno mwabire broad based. So Chief Justice noko yier through qualifications noyiere mondo gi manage go sirikal machielo ma margi magidonje. To sama gigi nicho sekethore to gido kethore sama koro ne deputy president. Ingini ma sirikand jogi. Sama koro ne gisebala e odgi mar deputy president. Ta paro kaka ja siasa. Ni nyaka bed Chief Justice ne nitie line mar deputy president machon. Koro nikech pod nitiere friction nikech iyudo ka Chief Justice en president mar migawo mar doho. Yes. To wantiere gi president mar Republic of Kenya. Koro iyudo ka deputy president obedo impeached. For instance, ng'ia ni gima timore gi minister moro kae ma complain ni nyathine nobedo abducted. While entiere government ni oserve. The same government as a minister. And kodhi laro kacha to wacho gik moko ma ok winjre. So gima timore e Kenya kaka wuono en siasa. Nitiere line up moro mosebalo gi piny owacho kigi ndalo moko James Orengo nowacho e Senate ni sirikal biro chamo nyithindgi. To ka ng'iyo gima timore between Chief Justice to kata gowetewa ma malo got kucha nitiere friction mar siasa e iye. Itemo ni mondo koro puodho odni obed maber to odni be ok nyal bet maber nikech noko yude yo maber to nikech noko nwang'e yo maber jok mane ok changia mondo yude yo marachno be nie sirikal to gibaro gi piny owacho. Koro miyo gini en in-house deal mantiere gik mapok giwinjore. As a Chief Justice ok nyal wuok madhi e press mowach nomiye security omaye security ka ok omaye. That is the fact. Because an arm of the government. Koonge kanyo sirikal be pod waonge godo. An arm of the government. Inyalo paro Chief Justice Maraga kano nullify election. Ntie pande makoro ne ok dware kabisa. But kani ing'iyo gik manotere court momiyo noketho yiero ne gin gik manotimore. To kane ing'iyo yiero mokalo gi sirikal makoro wantie kawuono ni. Ma e sirikal mokwongo bedo Kenya ka ma reshuffling mar ministry osetim within 2 years. Ma jomoko mane ministers obedo ma ok ministers, jomoko kia obet nade, jomoko bere are crying. Ma e the first government akia kan moko nobet nikech machon go na onge. Ma deputy president obedo impeached within 2 years. Ma en tisa ni kore ng'ama nitie dala kuchuchu. Ori group gi jomoko. So gima timore kani ok en gima wakili ne wacho. Ka nitiere siasa idwa los kakiloso piny ot ing'ini inyalo po bati inyalo po kata kawo nyako moro ibiro ge ot ni jaodi. To sirikal man gi kano wacho kudhi dak opogore gi mantie within the floor. Ogara lweny mancha nitiere kata gima nomiyo ogol Gachagua e ofis. Ne oko oluongi e do ni nitiere gimoro manotimo ne do momiyo nogol e ofis. Ere kaka ma koro donjore gi do? Gima temo wacho ni nyalo ka samoro president mar do
ni line mar ng'ama njo bedo impeached. Koro en politics. Wakili Chieng. But adwaro ni wang'i historical perspective mar wachni. Kuma wachni oaye, tiende, kuma oaye, nyaka wachop kawuono. Eka wadhi understand. Tiende ni kanye baba? Gimomiyo gini timore. Yes. Adwa duoki chien e tend Uhuru Kenyatta. Kane koro encha choncha to nuen Jubilee. Kane koro Jubilee nitiere kidienje ariyo. Kidienje achiel ungo lwedo Deputy President Ruto then, masani President, to gi kidienje machielo cha. To ni neno gima notimore, kata ne mana wajumbe mane ungo lwedo Deputy President diere no. Achiel kuom gik mane timore en ni mayo gi security. To ma en gima ni public domain. En gima notimore ma wang'e. Securities gini mayo gi to ne gin jomi maka titere do maonge gi cases moko maonge gi evidence, cases maonge gi evidence ma nyocha ni neno ka bende Director of Public Prosecutions owito oko. Koro mae en gima en gima structured and target structured against the judiciary. To kata king'iyo maber tidhi neno ka nitiere okinde moko sani madongo ma oyawo lweny gi Chief Justice. To magi ok gik matimre atima nono. Nitiere ng'at moro ma nyayo majno mar golo jatend judiciary ni office. Itemo wacho ni nitiere plot mar golo nitie joma dwani Martha Koome owuogi. Emomiyo gigi timore. Correct. Gin ng'agi ni tang'o momiyo gidwani Martha Koome owuogi. Nikech king'iyo ka sirikal ni loso Martha Koome ema jomane ni oko mar sirikal kata jomane paro ni ne ok ong'e nokong'ad bura maber ne wacho ni Martha Koome nodok na sirikal ni nyiso ni ne en pata gi dhot gi sirikal matiyo sani. Gin ng'agi ni manyalo dwaro sani ni Martha Koome mondo gol office. To nang'o? To ema nyisi an bende kako gado wacho ka. Nitiere siasa moro matugre kae. Inyalo yudo ni kinde mokalo chien cha. Yes. En adier ni jatend do Martha Koome ne en pata gi dhot gi sirikal. To mano en gima sani ok wanyal ng'eyo ka pod gin pata gi dhot. Nikech nitiere chwanyruok kata mana e sirikal ka. To gini kidwa ng'iyo maber, kidwa neno gima sani timre, gigi ochakre mana bang' ka osegol Deputy President Rigathi Gachagua. Matiende ni nitiere siasa moro mane otugore kata mane doka. Ma Martha Koome ne ok obiro ok otimo gik mane sirikal dwaro. Emomiyo sani idwaro nogole. To bende ing'iyo ka sani nitiere weche moko mawachore ni nyalo betie ni ok wadhi bedo gi yiero e higa mar 2027. To among gik ma nyalo timore mondo wakos yiero en number 1 ni kata sani as we speak pok wa constitute IEBC. IEBC chik wacho nonego bed ni bedo constituted not later than 1 year to the next election. Not later than 2 years to the next election. Sani seche sudo to pod waonge gi IEBC. Again, kasani wasechako loso e golo Supreme Court judges. Matiende ni by the time ma election onego bed ni timre, waonge kata mana Supreme Court. Pok wa constitute Supreme Court. Koro magi gin an kaka nene en a structured plot ma to ensure ni kochopo seche monego bed ni wan gi yiero e higa mar 2027 to kata mana yiero no ok nyal timore. Ochingo iwacho gimoro ma wapenji. Iwacho ni gigi nochakore bang' gol e tich kata office mare manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Yeah. Tanyalo paro kapod Gachagua ni office. Ni nitiere tungni manobedo e kinde en owuon gachiel kuom joyal buche. Yeah. Mano koni ne jal buche mane jamibadhi kendo mano rocho ratiro mare. Kado bedo ni wach ni noduogo kendo mowacho ni koro were godo. To en wach manokelo liet. Ndalo kane ne o sirikal. Yeah. Nyiso ni ok ni sirikal ok ni dok ne Rigathi Gachagua nikech en oko nikech kata en owuon nosebalo gi do achiel ni. Kapok ogol Gachagua, jatend piny owuon William Ruto nong'ur ni nitiere buche moko ma do temo duodo godo chenro mage.
ma ne pok ugol Gachagua. Ang'o momiyo magi ne timore? Ang'o mosetimore kind kidienje ariyogi? To kata mana wach Gachagua kende. To mana kaka iwacho adier no ni nitiere tungni moko e kind executive gi doho ma executive ne claim ni doho chocho programs mage moko. Mano e achiel kuom gima temo wacho ni sani kawa wuoyo sani nitiere possibility ni jatend doho gi executive ok ti together. To mano is one of the reasons momiyo nitiere kidienje mago kinde jok manie sirikal gi many others matemo ni mondo gol jatend doho to kod judges moko mag Supreme Court. To mano king'iyo maber en structured target mondo executive constantly ogo judiciary. Okay. Wapinyo kil Nyamori. Pone sirikal mamalo, kada bar sirikal mamalo miluongo ni executive, odhiro doho ahinya. Odhiri ahinya moyuke motunge, momae tiende monyalo chungodo malong'o. Keto piny kama chalo nade e weche mag dongruok nikech ma sirikal mani kod ting' gi singo mar jopiny. Nyako chop chenro mage. Moko nyalo chuni nyaka dhi e doho. Kopono tung doho ahinya, sirikal nyalo timore yo nyalo bedo machalo nade. Mokwongo we mondo aduok osiepna ma okili wadwa. Yes. By wacho ni wan kako kinde. Onego beni ma deal gi gik moko adi. Adek. Chik, evidence, to gi facts. Omiyo kiwacho ni sirikal dwa golo Chief Justice. Onego bedo wacho ni ma evidence ni sirikal dwa golo Chief Justice. Kunya wacho ni tungni moro osebedo okinde moko dwa ni Chief Justice owuogi koro mano sirikal ema dwa golo Chief Justice. Maka okinde mana kaka en gi kaka an. Kapo ni oko winjore gi gimo kinde go dwaro to kinde go tero wachono before the Judicial Service Commission. It is important ni mondo obey oduok gi by filing papers ge Judicial Service Commission. Ni gimo kinde di gitemo timo en gima okber. So I don't think it is proper ni wakao that accusation to extend to the executive. Because okinde ma some of them goyo judiciary go. Inyalo ineno ni in the last few months goyo kata the sirikal mamalo. But then ipenja wach mar lwenye ki kantie lwenye kind executive to kod judiciary. As I've said, tension nyaka bedie kindgi. It should be a healthy tension. Should it be a constructive? It should be a constructive tension. Ma the executive bergini ni at all instances feel ni gimana mama git nyalo timo. The judiciary nyalo nullify. Gimana mora ma sirikal mamalo dwa timo. Nyaka giikre ni samoro do nyalo kwero gi. Nyalo nullify. Okay, mano teko ma judiciary. Emomiyo judiciary nigi teko, wakili bro nyisi ni judiciary nigi teko mag orders moko ma judiciary nyachiwo. Ma nyalo ketho gima executive otimo. Nyalo kata ketho chik ma parliament otimo nade oloso. Okay. However, teko no nyaka gitigo in the legal language wanyo ni judiciously. Nyaka gitiko in a way ma ka giseng'iyo all the facts, giseng'iyo all the evidence, giseng'iyo chik kako onego bed ni bedo itiyogo, and then gi decide on the best way forward. Okay? And without doing this, kaponi one arm of the government okoyie ni the other arm of the government ni authority, for instance judiciary be nyaka yie nitie tich monego bed ni executive ematimo emomiyo wacho ni nitie seche moko ma ka judiciary poko odonjo e dispute to nego bed ni gikungo ging'iyo ni to the executive osetimo part gi magitieko koso wadi interfere gi tich executive. Okay? And without this, conflict nyaka bedo market pain. Okay? And almost always the loser and first and foremost the judiciary. Okay? A very good example, newaneno in India, kane sirikal mar
nyar Mahatma Gandhi, niluongo ni Indira Gandhi, ne gore gi judiciary. Judiciary at some point no gore gi sirikand no mogolo Indira Gandhi chung. Okay? But can odugo chung later, after one term, modugo or take over, to no gore gi judiciary. Mano chuno judiciary ma India ni mondo diogo chongi embele executive. So lwenyi mar executive gi judiciary, most of the time, in the long run, judiciary kunyalo win. Okay? However, one president ma always assure judiciary ni wabro mi space mar timo tiju kendo wabro winjo gimo wacho, but at the same time wabedi gi judiciary mang'eyo ni kik gikal mpaka sama gi hold the executive to account. Gi make sure ni giwene executive thuolo mar executive timo tijgi without unnecessary and undue interference. Okay. Chopo kanyo gada ma koro gini nyalo tungo piny. King'iyo weche mag siasa nikech piny iwacho ni sani piny samoro chal ka gimoti ma mbek. King'iyo weche matimore gi sani. Diponi judiciary no dhi ahinya modio executive kata bad migawo mar doho no dhi ahinya modio sirikal mamalo motere gi jatend piny William Ruto. Ma koro sirikal bende wacho ni uparo ni wan monge gi kokwa. Wambe koro wan gi kokwa wadwa ni mondo gwarruok ni. Diketo piny kama chalo nade weche mag siasa. Ingeni king'iyo gini kaka an ang'eye kech adwa wuoye siasa. Ji ariyo gi okil gin gidhi e doho kucha. Nitie ng'ama defend koni ng'ama defend kocha. But kang'iye politically, doho ma wantie go sani ma koro nitie gi koome ma wach ne chendo kani. No install a government ka onge clarity. Ne ok ginyito weyo moriere ma sirikal ng'iyo betgo because ne wan gi complain e court. Ma complain ne dwaro the 7. The 4 ne onge, the 3 ne nitie. So kane giloso sirikal ma gilando ni ng'ama dhi tiyo piny en ng'ane kaluwore gi evidence mane gintiere godo. Ka ok giconsider ji 4 mano complain. Omiyo gibedo gi teko moro ni gin mane gi install the government. Koro ginyalo timo gima gitimo ang'owa gima gidwaro nikech ka ok utime to nitie power mane watiyogo kata rieko mane watiyogo. Magi notimore katok na winjo wach moro mane wuok politically. Weche mag siasa ok inyadhi gi doho. Ni jatelo moro nowacho ni ka wasedil gi ji milion 40, ji 7 moko mane bench ka wanyalo deal go easily. So nyaka bed ni ji 7 gi nitie kama koro ok giwinjre go e sirikal ni. Mano nyisgi to otimore. Koro gidwa kete practically ni kare koro wasando sirikal ni maka gikelo gicha to wapengo. Ka gikelo gicha to wago pengo. Iparo ni kisiasa do ne timo gini maranyali. Kipare kisiasa ne gidhi time maranyali dijiso ni intentionally. Do ne omiyo sirikal moro tich ka ok gitimo gidhi matute weche kaka nogo mbulu. Mane nitie complaint. Inyalo paro ni kata nyoro kane nitiere maandamano mang'eny. Ne nitie joma notho. But IEBC mano kungo lando sirikal masani no kende? IEBC nigi ratiro mar lando ng'ama gifilo yomba koding to kwano magigoyo. Exactly. To ne wari joma ne machalo wan ne waringo dhi e doho nikech ne ok wayie gi gima ne IEBC olando. Ok nikech ne IEBC olando gima rach kata maber. IEBC committee mar ji 7. Ji 4 koni gino rach, ji 3 wacho ni gini ber. Kai to doho mamalo dhi mopuodho gini ma ok wanya dok kendo doho moro amora kendo. Nyiso nyaka wa accept result moseland gi doho. Gima temo wacho en niya, kane giseketo sirikal ni mutiyo to koro ne gin gi teko e sirikal ni giwacho ni gini wan mane wakete. Koro ka jogo kawo tich to president koro nyaka ti gi rule of the law. Gik moko nyaka timre ka gitimo ang'o ka gidwaro. To joka feel na pana gini ne waketo ka. Jogo koro dwa finyowa. Mane gima demand mag do te mosebedo pending kuom president te mosekadho. Nje William Ruto opaso gi te. Omiyo gi pesa, ondiko negi ji, otimo everything they wanted. But aparo ni ne gintie gi paro mamalo ni gik mang'eny ne ditimore. Wapenji Ogada. Yes. Wacho ni notimo negi everything they wanted gi dho kizungu. Yeah. Is it truly that's what the judiciary wanted? Koso mane gima ne piny dwaro. Mane gima ne doho dwaro koso mane gima ne piny dwaro mondo dongruok obed mayot, mondo bucho oyal mayot, mondo jopiny obed gi yot timo gik moko kokalo e bad migawo mar doho. Wanyisi mano ne gima ne piny ok dwar. Nikech kane piny dware dikoro yalo buche e doho osebedo mayot.
to nyaka ne igo timre te yalo do e buche do poko bedo mayot. Gima temo wacho ni gini is political. Okay. Nitiere group ma feel ni mane sirikandwa. Mana ka sani nitie jok ma pod claim nyaka kawuono ni sirikal ne marwa to kawuono riembwa. Nitie jok ma feel ni wadonjo sirikal ni nikech ne ok en mar to koro serwakwa. So gima timore sani, for example, ne jo broad based government to bedo formed. Nitie jo mosenengo ma koro ok dwa broad based. To nje gintie Azimio. Jo menje nitie UDA ma kawuono onge broad based nikech ne ok gidwar that broad based. Kiluke ng'iyo gini mos. Koro gima timore do to gi piny owacho ma marwa ni en politics. Onge gima rach mosekethore to en politics number 1 mana ka wakili owacho ka gini nyalo delay kata mana yiero ma 2027 because ok nyal yier ka onge do mamalo be ok nyal yier ka onge IEBC. IEBC poko bedo created up to date. Wan gi pending constituencies machalo kama nche kata mano siep na mawanda yoai. Kanyo koro onge MP. We have many of them. Wasechako the third year after election. Kuonde ko gin gi ng'ama represent gi manyiso ni gwenge go gin gi onge ng'ama nyalo dhi ma legislate on their behalf. To do mamalo biro tamore oketo gimore corridor kanyo. Ni kia ng'awa nyaka bed kanye ni monde ka wakadhi mondo yier ang'owa yier commissioners. So nitiere ywaruok between do mamalo to gi piny owacho. Nitie gik mang'eny ma do mamalo ni ogengo. To an ka ng'iye politically to nitie issue moro mar jomoko mokado luongo nying-gi. Mose feel ni gidwa go sirikal ni piny to sirikal ni nosegore piny to jomoko no rescue. Koro ging'iyo yo ma gidwa kedo gi sirikal ni ma ok wachope next election ka wantie maber. To jogi wang'egi kendo wang'egi kaka gitimo. Mano waonge go e ratil, waonge go otas mar ratil. E gino kaluongo wanyalo somo. Wakili Nyamuri nowacho ni mondo bibi kata mane ratil ka bendo nikech king'iyo ratil neno ka do bende nitiere gi ratinde. Wang'iyo ni evidence be nitie. Itimo maber ok iluongo nying ng'ato. Wakili Ochieng'. Kopo ni odhir sirikal mamalo ahinya gi buche ma do ng'ado. Kara sirikal mamalo odhiro do ahinya kaluwore kod dwaro margi. Gi mayo kata gi teko ma oting'o weche mag arita ma koro waneno gi. Keto piny Kenya kama chalo nade kaka elai mar okil gi piny ma itayo gi chike ma dho ngere luongo ni the rule of law. Kapok aduoko mano, king'iyo kinde adwar mana duoko okil Nyamori matin. King'iyo kinde ma dwaro ma bende dwaro ahinya golo jatend doho Martha Koome. To ing'eyo ni ka guok gweyo nitie ng'ama sike. To bende ka guok gweyo ahinya, there is always a possibility ni wuon gi ni e toke kanyo. Ema koro sike. Ema sike. To king'iyo okinde gi. Wuon okinde en ng'a? Okinde gi king'iyo gi maber. Gin jok mani ei sirikal. Ok gin ei sirikal as a matter of practice, but gin jok ma support sirikand jatend piny owacho William Ruto motegno. Emomiyo awacho ni kidwa ng'eyo ng'at ma push jatend do out, to you just look at jok moor. Jok moor king'iyo tinena nena ng'ama oorogi. Mano, I mean, kata kidwaro evidence, nitiere gima luongo ni circumstantial evidence. Nitiere circumstances surrounding a matter manyalo nyisi ni gini timore. Koro kadok e penjo mipenjo. Gima dhi timore en gima iluongo ni wadhi bedo governed gi gima iluongo ni autocracy or dictatorship. Nikech ka executive oseyawo buombene ahinya bosoyo legislature e ofuko, bunge, parliament. Do bende gi intimidate makoro kaka ne okil wacho notimore e India, ni koro do nyaka dhi go chong gi piny. So it means ni wabedo gi a very powerful presidential system or state. Ma president gima wacho e chik. To mano en gima kaka Kenya wasekale e kinde machien kacha, to sani wan gi katiba manyien. Katiba manyien miyo teko executive, legislature gi judiciary teko mopogore opogore
ma ok oyiene president mondo bed gi teko mang'eny ahinya ma onyalo magimo wacho kaka ne diere president Moi magima jatend piny owacho ni mane chik. Koro in the long run, in the grand scheme of things, king'iyo gigi maber ting'iyo ni nitiere ng'ato or akabal group moro mar ji ma push for autocracy madwaro ni president obed gi powers mang'eny kaka diere Moi cha maka president owacho ni ma ni left to left, right to right, mane kama Kenya dhiye ka gigi odhi mbele kaka waneno gini. Nitiere luoro moro ma wach ka samoro nyalo gore kuom jopiny ni poni gik moko dhi ma ogol kata mana migawo mar do bad migawo mar do ahinya to apisi kata do maduong' mogik ma pacho ka Supreme Court to ma nyalo kelo kata mana ywaruok e thuolo mag yiero. Ang'o mowinjo bed ni timo sani nikech thuolo ringo mapiyo Okil Nyamori? Jo Kenya kaluwore kod chike ma un wegi ung'eyo maler ni mae gima chik wacho. Chik dwaro ni bang' higni abich ka higni abich jo Kenya dhi yiero mondo giyier jotelo manyien kata giduok mamoko mane gineno ka tiyo negi maber. Ma keto Kenya kama chalo nade? Kobedo gi kama ne jotelo moko mag siasa bende ne wuoye ni jatend piny nyalo tiyo kata mana moingo higni abich. Nitiere thuolo moro mane achiel kuom senators ne dwa ni med thuolo mar jatend piny kowuok higni abich nyaka higni 7. Ang'o ma magi temo nyiso gik ma koro timore gi weche matimore nikech magi gin gik matimore e Kenya ma untie uno kinde une ma ukonyo e loko chikegi muluongo ni okil kama loko chikegi mondo jopiny owinj tiendgi malong'o. Ang'o matimore kama koro wadhiye ni? Yeni adwa we siasa ne ogada. Yes. Ogada ja siasa. Yes. Ono biro kaga okinde. Do ingene siasa be asebet. Correct. To gima adwa na clarify. En ni wach mar IEBC, the fact ni waonge IEBC, okende executive modagi keto IEBC, en judiciary. Emosebedo ka chiwo one order after another. At least one of the orders manyicha ogengo wach mar gini process no nyo gol nyoro. Nyo gole I think Thursday Friday. Yes. But then wawinjo ni wach ni kendo ochiko Court of Appeal on Tuesday. Court of Appeal dhi chiwo directions. Wageno ni court bro yie ne process no mondo dhi mbele. Okay, so and wrong to push that blame back to executive. Okay, now onego be wa accept ni chiko yie ni nyalo gol chief justice kendo chiko yie ni nyalo gol judges. Ose gol judges e Kenya ni. It would not be the first time we go judges koluwore gi chik. And therefore, can Kenya mora at any one point of the country feel kochunia kubedo ki kata mana mama mboga moro feel ni kata mana moro manie e korgwen feel ni nitie case ne mama nyo yal mo chope Supreme Court to Chief Justice nyo bete process moyalo case ne in a way moko okolore gi chik. Okay, to nyalo file a complaint a Judicial Service Commission and with that process ni achakore mar ng'iyani ni to benyo gitimo gik moko lure gi chik koso gitimo. Mama miluongo ni baraza no gol mana nikech nondhuno niwacho no siemo kata nondhuno jarit. Okay, so it is possible ni nyalo gol. We are hoping ni kaponi nitie issues ma justify mondo gol Chief Justice to gin gik mibro yal kendo publicly ma jopiny bro winjo gima timore and then a decision bro bedo made. But kaponi issues go yud ni gin issues ma onge tiendgi to Judicial Service Commission bro witogi mondo judiciary obed gi stability. To gimita mawacho kwa tieko en ni tungni ma timore kind sirikal mamalo gi judiciary en gima kawaida. No, what I'm saying en ni at one point kuwinjo ni judiciary mora ahinya gi the executive to executive mora ahinya gi judiciary ntie ama chiel mok tim tije. Okay. Yeah. Tieko wach. Okil Nyamori otieko ne kaeno ka apuoyo gi guoko mako siep. To nitiere kaka moro ok ne kado. Chiemo no kapaka, uchieme tawa chiel goyieyo. Bende ng'e ni nitiere gima ok dhi maber. Mago gik mokil Nyamori wacho. Mano koro gidhok machielo. Ne gino wacho ne nitie jathum moro ne wacho ni
otende joka pak. Oyeyo kichieme kata chiel mana ringo no gujuri. Wakili, tieke korka kori. Ang'o mineno ka koro winjo bed ni watimo sani ka watieko? Watika thuolo mar ng'enyne dakika achiel. Ber ka watiyo bad migepe mag sirikal tiyo gi consultative mechanisms to sort out their issues. Giloso weche gi ka gi consult each other. Mano e gima ber. Kendo kata constitution ma wan go pen chike wa oyie consultative mechanisms ma e kind bad migepe mag sirikal. To consultation no okomin ni koro onego bed ni gichieme tawachiel. Kose chopo kuma koro gichieme tawachiel kata executive control parliament, executive control judiciary, to wadi bedo gi problem as a country. All right. Yeah. Wakili, winjo kaka wakili wuoyo, gadi winjo kaka wakinde gi wuoyo. In wach ni mogik wach mar siasa. Wach mogik en ni Gachagua en choma security kapoko owebedo deputy president. Tokeno ne okobet. Kendo nogole. Nokogole gi president Oriebetich, nogole gi parliament. Kata mana mwadhieni. Kawa kinde moko judges moko osechako ndiko barupe, osechako complain to security bende nyalo mai ticha kiduoko ni. Dwane mondo gimany ka gi intervene. There are differences. Kasa oko dhi matut nikech aneno ka nitiere red flag. Ni inyalo mana dire kamano kato ka kiny piny ru to gin gi enough evidence koro ng'ato igole tich. Koro nakwayo ka watieko niya. Wakwayo sirikal matiyo mamalo executive gido ni sama liech dhao to lume mainyore. Gimanyo magitiyo go their differences mondo gibed jo ratiro mondo wata Kenya. Jasiasa Newton Ogada koni ratiro ema biro konyo wechegi. Thuok sirikal te obed jo ratiro kendo gitika ging'eyo ni gima itimo ne ja Kenya. Wakili Ochieng Obai nowacho ni en wuon kong'iyo to winjo bed ni ji wuoyo nikech kar chakruok wach ne nitie. Nyakora Ramogi mane makelowa e giko mar twak mar ratil ma kawuono erokamano Agnes Wamwai owacho ni mondo amos ne Ochieng, amos ne wakili Nyamori kaachiel kod Newton Ogada e diere gwenge mag Gem. Kao kamano Nyasaye mondo mi oritu kendo amor kodu ahinya. Nyakora Ramogi bende amor kodi gi thuolo ni iloya mosiro twak mar ratil. Nyinge en George Bati. Oriti masani. Higa osekalo nyaka ne iwe piny ni minwa Alice Achieng' Onyacha. Chunywa osebedo gi lit ka koyo hingowa nikech ionge. Bugo mane iweyo e dierwa tut ma ok wanyal dino. Gima miyo wageno en hera mane iherowago.